Mbalariany Mamoyo chako chendo mar kelo lokruok e ten mbalariany no gi geno mar chiere e thuolo machuok mabiro. E lokruok makamano ngire Kiplagat Kotu ema koro en Vice Chancellor manyien e yor kojolo ka jalupne mochung' ne chendo mag somo en ngire Ongeti Haemba. Kiplagat okawo kar Vice Chancellor machon Isaac Koskei ma oore yweyo mochuno kuom thuolo mar dweche 8. To kaka Sinfos Okinda lero, duol manyien motelne kod ngire Noah Midamba osingo mar biro timo duto manyalore mar chiero mbalariany no. Jomachiel tok chako tich ayanga, duol manyien mar mbalariany Mamoyi koro yiero jotelo manyien ka moko kuom jotelo machon oriembi e tich. E lokruok makamano ngire Kiplagat Kotu to yier kaka Vice Chancellor yor kojolo, ka ngire Haemba Ongeti e jalup Chancellor motelo ne chenro mag somo kod ngima jopuonjre e yor kojolo. Haemba Ongeti is a professor of curriculum and learning design. He has taught at secondary schools, colleges, university since 1980. Kiplagat is a distinguished academic leader, a researcher, administrator with over 3 decades of experience in higher education. He currently serves as Deputy Vice Chancellor for Academic Research and Extension at the Embu University. Vice Chancellor machon Isaac Koskei ore yoyo mochono madweche 8. Kamano bende jolupne ariyo ngire Isaac Njuguna Kimengi mar chenro mag somo kod ngire Kirimi Kiriamiti mar chenro mag telo kod timo nonro ore yoyo mochono bende. The Vice Chancellor, Professor Isaac Koskei, began his 8 months annual leave on Thursday, January 30, 2025. Secondly, the Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Thirdly, the Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry Kiriamiti, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Kane giloso kod jofwambo kinde yango lokruok makamano, telo manyien mar Moyo singo mar timo duto manyalore mar chiero mbalariany no. And I want to give my commitment as an individual that I will put in everything that I have picked over the last 3 decades of working in the university sector to ensure that we actually deliver on the assignment ahead of us. As an individual, I will stand on the shoulders of the founders of the university, predecessors, the people who have been working, the people perhaps whom we are replacing now, so that we make sure that we build an even better institution. Midamba lero ni gin kod chenro mopie mar loso omenda mar chiero mbalariany no, kamoting'o manyo kony kowuok kuom oganda mani machiegni kod mbalariany no, kaachiel kod chuogo thuolo mamoko mag ohala mabiro loso negi omenda. We are going to be looking at the community support, how harmonizes that, and then look at community and all the stakeholders together. Now, when that is all in sync, and relationship with the government will become very effective. From this alumni network, we know that we shall raise resources to help us turn around Moi University. We intend to restructure programs to ensure that students graduate on time, to rebrand the university and enhance its profile so that we can double the enrollments from the current 23,000 to about 50,000 students. Duolo koro singo lokruok e mbalariany thuolo mar dweche 3 mokwongo mar tijgi. Sinfos Okinda, Ramogi TV. Banga put madhi manyo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiero